Ramogi odhiambo machielo majaber mar Jumapil korwarwa kini machiegni mar yudo weche manyien mag Oimore. Madwe manyien mar ang'wen wang'iyo ni gik matimore konde duto mana kona singo ni chieng' mokwongo ni wabro luwo ni piny kone gi kocha mondo wakel ni gik matimore pacho ka kod pinje maoko. Mana kaka iwacho ni en dwe mar ang'wen tarik adek ka higa 2022 wakawo thuolo mar wake chenro mar Oimore sa en adeka motieno nyakora moga jwang' magi e thuond weche. Zile statement tumepeana ni kulingana na yale tulisema kuanzia jana. Jod bura ma Kapsaret Oscar Sudi kod nyawadgi Masol Caleb Kositany odadhogi ewi monj manyocho monjgo Raila Amolo Odinga iten. Fanye siasa zetu kwa njia ya utulivu na ya uzima. Tusifanye siasa ya utoto. Jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta manotimo limbe Embakasi bure Nairobi okwedo monj manyocho monjgo jatend ODM Raila Amolo Odinga iten. Johala makeo modhie pacho ka okone piny owacho ni okaoka mar reso midhiero manok mar mauta masani okwako piny Kenya. Ramogi oro kini machiegni mar yudo weche gi adimba kokalo e Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Nyinga Lydia Okeyo ka jaloko marwa en Chris Ogembo wachako kod weche go mag siasa. Bende parni nyako Ramogi nyalo tudre kodwa kokalo e namba mar SMS ma en 236000 mondo mindiknwa kimiwa pachi kuom weche manyien ma wan godo. Mano kare jakolo mo jatend piny Uhuru Kenyatta bende koro golo duonde wi weche mag tulo ma osenene campaign ma pachoka. Uhuru ma oloso e kar dak ma pipeline bure Nairobi kaendi kama ne oyuoro e alama e kanisa mar AIC owacho ni jo Kenya nyaka bed kod horuok e kinde ma ji ochomo yiero madwe mar aboro. Jafo mara Chris Owino luwo wachno kendo en gi ler mar mathoth. E kanisa mar AIC pipeline e kar chung od bura ma Embakasi South jatend piny Uhuru Kenyatta oriwore kod jo Kristo mamoko e alam mar giko odira. Kaluwore gi lwasi mar siasa madhi nyime kod chwakore, jatend piny Uhuru Kenyatta ogolo duonde kendo kwayo jopiny kod josiasa mondo oket kwe e kinde campaign nyaka tok yiero mabiro. Elections come and go. Unajua saa ingine watu wana behave ya kwamba nchi hii haikuangi na uchaguzi. It is a matter of life and death. We have had elections every 5 years kutoka wakati tulipata uhuru kutoka kwa mkoloni. Every 5 years. Na hata hii itakuja na baada ya miaka ingine 5 tutakuwa na uchaguzi mwingine. Emidhiero mar nok mar mauta masani okwako pacho kae, Uhuru odok ne piny owacho mare ka owacho ni onge mar mauta okel gi lweny manie kind piny Russia kod Ukraine ka okwayo pinje ariyogo mondo tim twak mar tieko lweny manie kindgi. Sasa vita ambaye haituhusu sisi imejitokeza kule Europa na dunia mzima yateseka kwa sababu ya ukosaji wa mafuta na mambo mengine. Fertilizer imepanda, bei ya mafuta imepanda, na pia kumekuwa hata shortage ya mafuta. Na waomba tuwaombee hawa wenzetu wawache hizo vita kwa sababu wa kuumia ni sisi. Jatend piny bende otwa kod jopiny e gwenge mag pipeline bang' wuok e kanisa kama owuok tung' mosuo kod kweth mar Kenya Kwanza kuom nyayo siasa mag ayany kod achaya. Tufanye siasa zetu kwa njia ya utulivu na ya uzima. Tusifanye siasa ya utoto. Tusifanye siasa ya kugombanisha watu. Mimi nawauliza jameni. Mimi hata kwetu kule Gatondo Ishaweri si munaona wanakuja kunitukania kwa mlango yangu. Mimi nawaangalia tu nasema Mungu waacha, mimi sina shida. Uhuru bende oseyo monj mane otimne ogai mar ODM Raila Odinga e gwenge mag Kabenes e county ma Uasin Gishu e kinde iko mar jaohala Jackson Kibor.
Sasa kwenda kule kupiga ndege ya baba, unapiga ndege imekufanya nini? Kama kitu ingetokea hapo, hiyo jiwe iwe imeipiga huyo mzee, si hiyo ni moto ungewaka taifa letu la Kenya? Alam makamano bende Oimore kod joten migepe auchiel, Gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko, josiasa kaka Agnes Kagure kod Fred Ngatia e kind mamoko. Dweche ang'wen motelo ne yiero maduong' mabiro, jatend piny Uhuru Kenyatta okwayo siasa mapacho kae mondo othegore kod weche manyalo kelo lweny e yiero mahigani. Chris Owino, Ramogi TV, Embakasi South, Nairobi. Ramogi kanyendo Chris Owino manoluono wacha kama jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne nitiere kwayo maduong' ahinya en mar oganda jo Kenya obed gi kwe ahinya kinde ni ma wakorwa e yiero madwe mar aboro. Sa achiel kacha neno ka janeno moro ne nyisowa kacha neno ko jo Azimio ni kik chuol kuor kaluwore gi mano otimore kanyo. Iwacho ga ni richo motim nyadiriyo ok kel ber, nyalo mana nyayo richo mathoth. Omiyo koponi wanyalo bedo joma hore nyakwara Ramogi dibed maber ahinya ka wadhi nyime koda weche mag siasa e kinde ni makoro warie yiero maduong' mabiro. Kapod wadhi mbele koda weche mago ma otenore koda siasa, geng'iyo ni to yiero dhi bedo machalo manade kata mar kwe dwe mar aboro. Jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi koda nyawadgi Masoi Caleb Kositany odadho gi apisi mar okwach kich Manakuru kaluwore koda koko manyocha ne omuoch kama ne obayo gai mar ODM Raila Odinga gi kite e kaunti ma Uasin Gishu. Telogo ne ogwel gi obila mag okwach kich mondo giyang gima dibed ni ging'eyo e wi tulono. Ndalo 127 to jo Kenya dhi e debe kendo liet mar siasa medore. Jotend siasa mathurka medo kwedo timbe manyalo nyayo sigu e kind jo Kenya koting'o dhok mag achaya, siayo oganda kod jimbo tulo e rombe mag siasa. Kaluwore koda kite manobago ogai mar ODM Raila Odinga e gwenge mag Uasin Gishu e kinde ik mar Jackson Kibor. Jotelo mopogore opogore medo wuok oko mar kwedo tim koko e rombe mag siasa kagikoni mago siasa mabiro duoko piny Kenya e kinde mag mudho. Jalup jatend piny William Ruto mabende mano gwengi kod gavana ma Uasin Gishu Jackson Mandago owacho ni timbe mag lweny owinjore okwede gi ja Kenya mora mora mohero kwe. I also take this opportunity to apologize to the Honorable Raila Odinga for what happened to him yesterday. It was really unfortunate, and I hope those who engaged in this exercise regret what they did. And as I have said, we will roll out the party structures to work with the security agencies so that we can get to the root of this act, which is most unfortunate, and we will demonstrate our commitment to an election that is peaceful. As the governor of this county, I have said time and again that as a county we are not going to tolerate political violence. We've said time and again everybody has a right to campaign in every part of this county, not just as Mio, but even political candidates within even UDA. E gwenge mar Rieda manen jaod bura makono Nicholas Gumbo oseo siasa mag maundu kokwayo rowere mondo kik yie ti kodgi kod jo siasa. Elections produce winners, elections produce losers. In fact, in any election there are more losers than winners. But it is wrong when we see people using desperate youth whose only crime, quote unquote, is the fact that they have no steady jobs to do what we saw in Uasin Gishu. E kinde no ja siasa kendo ja ohala Jimmy Wanjigi bende owacho ni siasa mag koko nyalo baro piny Kenya, kokwayo ni kata obedo ni oganda nyalo bedo gi paro mopogore e siasa, mano ok owinjore okel sigu e kind jopiny. It is very sad what I saw happening to Raila Odinga. I think this is not a country. I think we've matured. I think our politics is more mature than that. It is terrible what we saw, and I condemn it. And I condemn it anywhere in this country. If you don't want to listen to somebody, just don't appear. But if somebody appears as a leader to try and talk for votes, give them the chance to speak. You may learn something. So I abhor political intolerance, and I condemn the incidences that have happened. Jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi kod nyawadgi Masoi Caleb Kositany ne oluongi go bila mar okwach kich mondo mi giyang gima nyalo bet ni ging'eyo
ka otenore koda tungnino mane omiyo Tonya ka kiyo mar ndeko gai mar ODM Raila Odinga gi Kidi. Wamechukua statement zetu na zile statement tumepeana ni kulingana na yale tulisema kuanzia jana na juzi. Ya kwamba sisi hatuhusiki na mambo ya kupanga mambo ya ujinga kama ile ilifanyika. Left our mobile phones with them because they want to do a forensic audit on them, and that is okay. We are very comfortable with what is happening. Kato biro ni jo siasa medo singo kwe e yiero madwe maraboro. Bede migepe mag piny owacho ma ochung' ne neno ni oganda jo Kenya obede twech achiel. Bende imedo jiw kikwayo gi mondo migi ket wang' ma ok diemre. Neno ni jo siasa manyayo sigu e kind oganda ok oneno debe tarik 9 dwe maraboro mar higani. Nyakora mo kweth mar Azimio la Umoja ma hotel ne giogai mar ODM Raila Odinga gi nyawadgi mar Wiper Kalonzo Musyoka no tero kisera mar Mbule County ma Turkana kama gisingo kedo gi midhiero ma jopiny makono kale. Jafombo mar Eriko Enga lero mathoth kotenore koda limbe gi kisera mar ombulu mar jo Azimio e gwenge ma Turkana. Odinga gi kweth mare ma Azimio la Umoja no chopo gi malodwa mar twag gi jopiny. Kweth mar Azimio no kone jodak mondo obi ogokogno jotelo magibiro yiero matayo Kenya. Ukisikia tunamuita baba, usiulize baba wa nani. Huyu ni baba wa uzalendo. Huyu ni baba wa kupigania haki za Wakenya. Na tumepata mtu wa imani wa kuchagua president wa 5 na ndiye Raila Amolo Odinga. Mara ya 3 nitamuunga ndugu yangu Raila Odinga awe rais wa Jamhuri wa 5. Na kutoka wakati huu nimepata amani kubwa ndugu Raila, amani ya roho. Ka Odinga to nosingo ni piny owacho mare biro dewo mokalo gwenge ma Turkana kendo biro tieko midhiero magikale gi sani. Wale ambao wazazi wao hawana pesa watapata fursa sawa ya kupanda elimu kuanzia nursery kupitia primary kupitia secondary tertiary mpaka chuo kikuu. Esechego jotelo no osemo kalo riwruok mar Kenya Kwanza motele gi jalup jatend piny William Ruto kagiwacho no ok onyal tayo Kenya kaka dwarore. Chama ya udaku kazi yao ni kuwahandaa na kuwadanganya. Mnaelewa? Na ndio mnaona kazi yao ni kusema tumetenga, tutafanya, kila kitu ni kutenga na kufanya. Mnaweza kutoshea ndani ya wilbaro kweli? Nilisema nitahakikisha kwamba huyo ambaye anafikiri atakutoka katika Turkana County ndiye atatoka katika Turkana County. Kisera mar ombulu no bende no ywero gi jotelo bura mane okono jopiny ni nyaka gitim kinda mar chiedho gi Odinga nyaka e apis maduong' dwe mar 8. Na nimeona nyinyi mmesema tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya atakuwa ni nani? Raila Amolo. Mkasimama na baba 2013, mkasimama na baba 2017. Sasa saizi yenye baba ako na funguo, mtamwacha kweli? Kura zote hapa tupatie nani? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. The 5th president of the Republic of Kenya is Honorable Raila Amolo Odinga. Eriko Wenga, Ramogi TV, Lodwa, Turkana County. Kaporuan mane mago mag siasa jatend riwruok mar Kenya Kwanza William Ruto mabende jalup jatend piny Kenya to kawuono ne okawo yweyo ne siasa. Kweth mar apisas ma ochung' ne chenro mag campaign mag Ruto koni jatelo no okawo yweyo kawuono ne ikruok ne romo moko mag siasa ma igeto time pacho kama ngima. Jo siasa moko mag Kenya Kwanza ne odhi nyime gi campaign e kuonde mopogore opogore e kaunti ma Kirinyaga. Gavana Makuno Anne Waiguru ne okawo thuolo mar goyo debe ne William Ruto. Mungu atatufikisha na atatuvukisha kwa sababu sisi tunaamini Mungu ndio ako nasi. Si ndio? Na watu wa Kirinyaga wamesema hawapangwi na hawatakubali kutishwa, au watakaa katika chama cha UDA na watachagua kiongozi wao William Samoei. Si ndio?
To kawamolo nyake dho wadna mchumbi johala Mombasa Suleiman Shabal mabende geto kom governor Mombasa okwede mokalo chenro mar chiwo tiko manyalodi ane jachung' mar ODM ne laro kom no mar governor. Shabal ma oselando chung' mare laro kom gavana ma Mombasa wacho ni owinjore ochiw thuolo ne jopiny mondo wal jachung' margi ma ok chiwo tiko nyalodia. Shabal wacho ni otiko ma nyalodia biro mayo jopiny thuolo mar bedo gi jachung' mabende gidwaro. Olaro tiko mar ODM gi jaod bura Mamvita Abdul Samad Sharif Nasir. Clearly tell Mr. Mbadi and the team that whatever they did to us was not fair. At the same time, whatever we came out with was not very clear. The opinion poll, the so-called opinion poll that they used, we wanted to know how it came about and how all those samples were taken. Everybody have spoken about it and will not repeat. But the thing is, we want clear elections ambayo itafanyika. Na kama wanaogopa, watuambie kwa nini. Wanakaa pale wanatufungulia vitabu tuambia it will never happen on our face. Na kama nyinyi wanaume kikweli tukutaneni kwenye debe. Sindio jamani? Nyinyi mko tayari kwenda kwenye debe? Mko tayari? Ama nyinyi mwataka muweke kwenye boardroom muamuliwe nani ndo ataongoza? Wananchi wa Mombasa ndio watakayeamua who the next MCA is, who the next governor is, who the next MP is, and who the next senator is. Hii kazi ya kupangiwa kwenye boardroom, enough is enough. Owuok adhoad nam chumbi kendo wadonje gwenge mag ugwe mar piny Kenya kama odhi nyaka kaunti ma Kitui. Gavana machon ma Kitui Julius Malombe oduogo e pap kendo komenyo kao komno kendo bang' kane oyombe gi Mikai Charity Ngilu e yiero mag 2017. Malombe wacho ni obiro dhi nyime gi tieko chenro mag dongruok mano ochako kaponi jopiny ma Kitui omiye thuolo mar kao komno kendo. When a Wiper party conducted some scientific survey and I scored 60%, Musela 21%, Gilo, the current governor, 9%, Kema 8%, and Mwege 1%. Yet, there is a lot of social media mischief and lies that some miracle can happen such that Kema can be a governor of this Kitui County. The people rejected through that survey which was carried out. People who have worked for this county are not paid. During our time, we used to pay people because once you give people work and they perform that work, it is a responsibility of the county government to ensure they are paid because they are not being done any favor by being paid. So it is all those things which we need to correct. Ramogi seche medo ng'adore to wan bende wadani mondo wakaw yweyo machuo kende to kapok wakaw yweyo nitiere weche mathoth ahinya ma bende pod wan godo Lydia. To kapok wadhi weche go ang'ie ote mag joneno wa kacha ano olero Wycliffe Kaya Kadongo wacho neno wa yo makare Ramogi TV nigi lendo moloyo maana kako kete. Kang'io kacho dundo mtu mkubwa size ndogo wacho Ramogi TV chenro mar Oimore moro wa sidang' ka wantiere Lakisama mano buore Nairobi kaiye gi Keruru Kenyatta kuom kwayo kwe kindo ganda at wacho kisungu kanyo ni tongue is a small limb if not well controlled can be quite dangerous. Wacho mano ni lepen fuon matin. To koponi ok ogaye to nyalo moko mach. Nyalo wang'o piny. Mana dier. Ano ka indika japuonje mosedhi retire Justice Okumu kod Pastor Elizabeth wacho ni gimor gi Ramogi kendo gilamo ne kwe mar piny Kenya. Giwacho ni kata Daudi ruoth no yier gi Nyasaye kapod en nyathi matin. Omiyo Nyasaye ong'eyo ruoth ma osewalo mabiro tayo piny Kenya bang' yiero maduong' mar 8. Daniel gi Peter Ogolo Onyango wacho ni untiere maranga wacho kendo ni gimarach kabisa ka yao lweny maketh ndege marach ka kwaneno no to otim nonro mapiyo winjo bedo timo nonro mapiyo mondo jogo omaki jogo motudre kod wechego. Ochieng' Jakosege wacho ni Ramogi chopo na yo makare wakwayo jende mondo gibed ong'ala manyime
mar mondo ginyakwe kendo kik yie ti kodgi gi josiasa. Kabenjo Bonyo Juok wuod Kalamindi wacho ni oyie kod jo Kenya kuom kwedo weche mag akwede ahinya seche ma bende koro piny Kenya ochomo yiero mar dwe mar aboro. Kabende mbui kacha ka ng'aneno Baba Eden wacho ni entiere gi kwayo kanyo kamuketo maundu bende wacho ni entiere gwenge Ngomany Machakos County kato Morin Hajira bende wacho ni embokeche mana Kaira Mogitivi Penina Mutindi Wambua bende wacho ni embe entiere kakukete mana kaka entiere e gwere Nairobi ka. Ugadalo Pio Ndwari wacho ni amor gi Ramogi josiasa go siasa mamuol Baba en ng'amo ero kwe. Moritz Ketutanyisa kacha ni entiere Kajiado County en bende okete mana Kaira Mogitivi kabende Jafet Nyangweso wacho ni entiere Kawangware Satellite en bende okete mana Kaira Mogitivi. Yakora Mogi med mana oro nwa ote mari kokale namba man wasingi seminari adeka uchiel nono mar mondo mi chop nwa ka kendo biro kete yamo ka wayudo thuolo mar timo mano kata kamano wadhi yweyo to mokwongo wayudo ne mago ma wagino yudo ka waduogo. Niko na uchungu sana. Kila siku ni moto hapa. Nikuwa na duka kubwa na si ya pesa kidogo, saindi ya 1,200. Jopiny madipsi yuagolal bang' mach wang'utegi. Yud kama ilongo ni dala, ka inyolo Havana Estate Nakuru Phase 3, enengo moluwar masing 649 kende. Ndik ote machuok ni lo, kasto ior e namba mar 200-321, kata yuatol e namba mar 27-25-222. School is out and Easter holidays are here. Treat your family to amazing bush safari getaways with View Travel and enjoy exclusive deals and packages. Enjoy unlimited game drives, sleep in tented camps or game park lodges, all on full board meal plans. To unlock your exclusive bush getaway deals, go to www.viewtravel.com and create your View Travel account and proceed to book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Ama kutipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo siling 1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kikibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba chiel e keyo weche manyien. We bwana, ngoma timi, we gi stress mangeny, relax Kao time ni, chwad luku, tokelezea, wadwa chamge mabwana kacha ntire nyiri madnoma, nyiri mabeyo, nyiri mochwere ma serious, nitire thing, kacha thing, long neck, short neck, brown bottle, akoma chandi bwana, nitire chimo kila ena, nitire gimora mora, tokelezea bwana, wadwa chamge ma, stress, we gi stress bwana, wacha, wadhi bwana, let's go, wadhi. Dial *811*282# to get Wachamgima. Nyithina bed king'eyo ni chunya hinyre seche ma dhano nyieri. Kata koromo gi masiche, mamiyo ngimane bedo matek kendo maonge kwe. Ng'e ni nitie gima rach gi nyar. Ne okawo gi chuny maler. Machiegni an
abo yudo ng'ama chal kamano. Gigeno mar yudo hera gi mor e ngimane, kata obedo ni weche tek. Adhi yudo gima Nyasaye nochano ni adhi yudo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno. Machiegni kendo nyakora moga jwang wadhie wechego kata wach mono mokelo midhiere e buore Nairobi ka kama jodak e kar dak ma Deep Sea man Parklands e buore Nairobi kwano lal bang' midhiero mar mach mano kwang'o utegi kendo weyogi ma onge kuonde dak ka mwandugi bende no kethore. Kaka Judith Omondi lero, majno ne ochakore kar odiechieng' ka nyaka sani pok giyango gima dine kel majno. En saa 7 mar odiechieng'. Oganda modhuro ni kuonde gi mag lemo. Kata kamano, jodak ma Deep Sea, Parklands, buore Nairobi, koro nigi chandruok maduong'. Jodak go pode ko ng'eyo gima dine chak majno, mak mana ni gilero ni oboke moko osebed kimuono e korutegi gi ji ma ok giyango mar sundogi mondo gidar kapok ochopo tarehe 18 mar dweni. Tumekuwa na hizo vitisho zimekuwa huku, makaratasi inatupwa huku, tunaambiwa tuame. Sasa ilikuwa tarehe 18 hii mwezi, tunaona moto ndio limewaka. Kama ni kutufukuza, watufukuze kwa njia. Sisi ile kitu tunajua tunakalia shamba ya serikali, si ya mtu binafsi. Kwa sababu hiyo miaka yote tumeishi hapa, tumeishi bila kutishwa. Johala ma Deep Sea oyuago mwandu gi molal nikech mach makamano. Nimekuwa na duka kubwa na si ya pesa kidogo, zaidi ya 1,200. Na ndiposa hata wale ambao ni customer wangu wanaweza kukuambia ukweli. Ukiangalia hii friji unaona soda imejaa. Hii friji inabebaga 15,000 peke yake. Zile vitu nimeokolewa na marafiki zangu ni hizi. Ginyiso midhiero kod lit magingo kakoro gikwayo piny owacho mondo okonygi ni mar gionge kuma de gidhie. Niko na uchungu sana. Kila siku ni moto hapa. Na niko na wachukuma na wachwa ni mama yao. Si watupe mahali ya kwenda, sisi tuame tuende huko. Kuliko tukae hapa kwa sababu tunajomekea kila siku. Ruoth kod obila makono okoni pod gitimo nonro ewi wach makamano kendo gibiro loso kod jofwambo bang' yudo ler. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Akoro wadhi mago motende koda weche mag thieth nyakora Ramogi ni migao mar thieth e kaunti ma Siaya jiwo oganda ma Siaya ni jokawo motegno chenro mar bedo okumba mar thieth mar NHIF. Jatend migao mar thieth e kaunti ma Siaya Dismas Wakla wacho ni okumbano ema nyalo konyo jopiny manie kaunti no yudo thieth e yo manyangafu kendo reso ngimagi. Wakla wacho ni oganda ma e kaunti no pod nigi midhiero mar yudo thieth e yo manyangafu kaluwore gi onge mar okumbano ma keto yot korka yudo thieth mar omenda ma idwaro e osiptal. Ne olose nyasi mar yawo kar thieth ma Orumbe Health Center mane ward ma West Game kar chung od bura ma Game. To mogik akwayo jothurwa ne UHC mwawacho ni serikal nyalo mna konyo nyaka tuwa mamoro. Chieth osuptande wa matindo, dispensaries gi health centers ni nono kaka chiel kuom keto chieth obed gima yot ma ok hinyra hiya. To maduong' en samo chieth nyalo wuok e osuptande matindo gi machuni ni nyaka yud chieth ma specialized e osuptande madongo. Koro wakauru kad mar NHIF kaka okumba mar geng'o achiedh nadi sama tuo donje ot kata tuo donje familia to koro idwaro pesa mang'eny. But winjo wach mar thieth koso chieth. Oganda ma Siaya luongo ni chieth kata chiro giluongo ni siro. Pod gin mana dholuo gi duto. Inyalo paro wach mar BBI ka bende ne doho maduong' mogik no wite oko. Wach ni medo mana nyuolo paro mopogore pacho ka. Penjo maduong' en sani koro ma ji penjo ni gin jomage mane oyudo loch. Dibed gin jopiny koso kweth mane siro koso kweth mane kwedo. Seche go riwruoge ma ok mag piny owacho koro golo duondgi ewi ng'eto mar BBI mano otim gi doho maduong' mogik ma pacho ka chieng' tich abich mokalo kama doho nyocho wite oko paro mar chikno. Riwruoge go ma wuoye boma ma Nairobi
gipuoyo ahinya chung' madoho mathur kanyo chung' godo kar kende ma ok oyie donjruok kode. Ndalo ariyo kende bang' doho maduong' mogik golo ng'eto mar BBI, oganda jo Kenya medo golo paro mopogore opogore. Riwruoge ma ok mag piny owacho bende kawuono golo duondgi e wachno, ka bende gipo ahinya ranyisi mane doho adek go nyiso mar chung' kar kendgi kendo golo paro maliw ka gigeto rito chike ma pachoka. Waromo kae kaluwore gi Supreme Court ruling manicha otimore juma mokalo manwaneno ka BBI jo Supreme Court owacho ni BBI okne oluwo chik mar pinywa ka endi. As expected in any democracy, the Supreme Court in its majority ruling agreed with the two superior courts on some fundamental aspects, dealing the BBI a death blow. So when politicians come to use instruments of power such as parliament and county assemblies to change the supreme law of this land, is not something that is to be taken lightly. Riwruoge go wacho ni BBI en paro mane ogol gi moko kuom josiasa ma pachoka, ka gimedo ni ne ok en pach jopiny ngang', ka bende gikwayo jotelo ma pachoka mondo mi orit chike mag piny Kenya mane oket ayanga higa 2010 kendo mondo mi gibet mabor gi dwaro loko chike ka gigeto mana bero ngimagi giwegi. Is a carefully choreographed disinformation where we are blaming Russia, Ukraine and all these other happenings internationally, whereas inside here as a country we are disorganized. Indeed, our constitution has defended itself mainly because of its self-defensive, radical and progressive nature. It curtails abusive and excessive power of the state and non-state actors through the values and principles of good governance. Bende negikwayo oganda jo Kenya mondo mi owuog oko maneno ni chike ma pachoka oriti kaka achiel kuom yorego mag nyayo kwe e kind oganda. To wakwayo ni kaka wadhi go ombulu e dwe mar 8 ni wan jo piny at least wa make sure ni jok ma wadwa yiero mondo dhi e kombe gi gin jok ma nyalo konyowa. We call upon every person in the Republic of Kenya to respect, uphold and defend the Constitution. Magari tumechukua kwa maroni. Saisi magari simelala. Ukitoka hapa tuseme tunasafiri long distance, ukifika njiani gari imesiwa mafuta kwa ajili hakuna mafuta. Jomatatu yuak kaluwore gi nok mar mauta. Yud kama iluongo ni dala ka inyolo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluwar mar Sh649 kende. Ndik ote machuok ni lu kasto ior e namba mar 2003221 kata ywa tol e namba mar 2725 Twende chain. Pata boost ya 500% ukiekelea multibet yako on shabiki.com. Play and win big. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. *487#. All your bills in one place. Lipa bili ya maji. Nunua KPLC tokens bila charges. *487#. Fast, reliable, convenient. *487#. Lipa bills bila stress. Opak Ruoth Nyasaye, maja tich Ruoth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendani kaka sikiza tune mari di mana *811*339#. *811*339#. To parie ni Ramogi TV enie ot mar. View Travel and Kenya Airways bring you discounted early bird prices to Mombasa and Kisumu.
Take advantage of these flying packages, which include bed, breakfast, return flights, and all transfers. Our exclusive offers allows you to book 2 weeks ahead of your desired travel dates, bringing you convenience and planning to your travel all on one centralized platform, only on View Travel. Dream, explore, discover. www.viewtravel.com. For further inquiries, reach us on connect@viewtravel.com. How good is your pull-out game? Timu moja isizamishe beti yako. At shabiki.com we give you the highest cash out in Kenya. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. Ramogi koro wadonjo kendo e kidiny machielo bang' wuok e yueyo kama bende wadang'io mago motenore koda weche mag ohala. Weche mag ohala oting'o nengo kata modhi makoro lal, modhi mag nyamburko koda mago mag diesel bende. Ka bende naneno ka ng'ato nyisowa kanyo ni kar mondo apiko ting'e koro noting'o apiko dok dala nikech koro apiko onge gi fuel, onge kod mo mano mauta. Mane makoro nyalo chuno ng'ato ywa motoka gi punda nikech motoka okwamo to dala bende samoro pod bor. Ramogi gin weche matimore e pacho kae. Deko kod chudo ma piny owacho ne onego golne johand modhi mag nyamburko en achiel kuom gigo ma osekelo ng'ikruok e uso mag modhi makoro medo achiedh nade ne weg nyamburko to kod jowuoth e thoth gwenge ma pacho ka. Riwruok mar johala makeo modhi mag nyamburko e pacho ka Kipida koro wacho ni ni ka ok okawo okang' mapiyo maneno ni modhi oyudre to chumi mar Kenya biro rochore kendo ok bibedo mayot mar duoko lal madhi nyime gi medore. Edwin Okoth ne owuoyo koda jakom mar Kipida Joseph Karanja kendo omiyo achal mar midhiero no e bombe mopogore opogore e pacho ka. Jakom riwruok mar joke modhi nyamburko Joseph Karanja wacho ni luoro mane osemako moko kuom jous modhigo e wi deko mar chudo no maromo shiling bilion 32 en achiel kuom gigo ma osemedo midhiero mar nok modhigo masanyo kwako piny Kenya. I was hinted it's about 32 billion. If they are not paid, and you see like now there is a likelihood of change of regime by August there, and then the new government says now these loans or whatever was acquired during another, you have to wait a bit until we sort our things. So there is this fear that those who were promised by the previous government, the new government may not be obligated to pay them promptly. Karanja bende wacho ni kaluwore kod nok ma osebedo kuom thuolo moingo juma achiel biro kawo thuolo malach mondo modhi nyamburko yudre kuonde duto kaka pile. Kata bed ni migawo mochung' ne keyo modhigo kokalo odundu Kenya Pipeline yoro ne osingo ni modhigo nitie moromo. Nok mar modhi mag nyamburko pod dhi mana nyime to kata jogo moyude kaka koro ka wacho ni ginyalo mana uso ne ng'at achiel mo mar shiling 1,000 kende. I've been here for like 2 hours sahi na practically sijasonga, niko tu pale nilikuwa cause line iko both sides. Niko hopeful nitapata but ukiangalia gari ziko hapa ni more than 50, so hata sijui kama by the time nafikia pale mafuta itakuwa imeisha ama bado itakuwa. Moko kuom weg nyamburko manie bombe manie imbo mar Kenya ne oriembo kuom thuolo malach mondo giyud mo kata bed ni nengo ne olokore moko kuom kuonde ma inyiewo petrol kama ne uso mana petrol ma nengo ni malo kata V-Power. Githagre gisepango line ka chakre safar gachiel gokinyi to mafuta ma wan go en mana petrol, diesel waonge go. Emomiyo jo pikipiki gi jo piny
tuthagre. Mega kuna mafuta tunajaribu kutafuta Kakamega tutapata, kuja Mbale, Majengo, baada ya kuna nikuja mpaka Kisumu. At least tuone kama tunaweza pata mafuta. Sasa chunga almost 1.5 hour. Mondo miamanya mafuta. Akadiri kama mafuta ongati kwa ni mafuta onge. Mafuta bekuwa biro kae. Bei yedo na madechel makaraka bei ko yedo na no akia. Kadhi ka chande te usana fuel. 165 ga beach. 1 liter. To customer ka yudo kama tinge ga 50 pile. Ka ngise kata no meda 10. Doge oya rodhi. Makoro sani atiyo ni mana fuel. Midhiero no bende ne okoweyo bombe mane Kenya man masawa kaka Kirinyaga, kama jo ohala matiyo kod nyamburko ne oyudo pek bang' bedo kod rem mar diesel. Tulikuwa na lori ilikuwa na mbao, tulikuwa tunasafirisha hadi Nairobi. Sasa lori yetu imekwama kwa njia kwa sababu haina mafuta. We've not been able to explore vizuri into the interiors na tujaweza kuhit the target group that we wanted juu hatuna ample mafuta. Jodak madhowadh na mchumbi kama ne midhiero no chope kawuono ne oywak ne piny owacho mondo tim mapiyo mondo ne ni modhigo yudore ka oyuto gi pokorochore kaka osebet kuonde mamoko. Maisha itapanda bei, chakula itapanda bei. Sisi hatujatoka kwa ile hasara ya corona na vile tulihangaika corona, election naye ndio hii. Kwa hivyo sisi tunataka uongozi. Viongozi tunaomba waangalia hili swala kwa sababu watu wanateseka sana. Sisi watu wa chini kama patapota tunateseka sana. Ama pia nao watasema swala la Ukraine na Russia wasingizie hapo basi kusudi wapate kuvuna, maana tunajua kuna matapeli wakubwa sana Kenya. Nok mar modhigo koro wachore ni dhi medo midhiero ne yore mag yuto mopogore opogore, kama nengo mag mwandu bende medo mana idho kaluwore kod pek mantie yore mag wuoth. It's not every load that goes to a petrol station. No. A good percentage of that load goes to the direct consumers. It is going to affect price hikes for all products. And you see, once the prices of even the other products, once the prices go up, they never come down. It will be a permanent, level. So I think somebody touched the wrong button. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Yakoromo kapodwan mane enoka mar mauta no gowadhi nyake county ma Kisii kama riwruok ma joma tatu ma Kisii okone piny owacho mondo mi owuog oko mar reso midhiero mar nok mar mauta e pacho ka. Joma tatu go wacho ni sani chuno gi mondo mi gichung nyamburko gi ni mar onge modhi ma dwarore ma nyalo miyo nyamburko go ringo kendo tingo jowuoth. Derepe mag matatu ywak ni sani gikalo e sand mokalo ka gimanyo petrol kata diesel ma ginyalo ole nyamburko go. Sani bende yangore ni nitie jo ohala moko ma tok chiel ma kawo thuolo ni mar juogo weg nyamburko menda mathoth e ka giusnegi modhigo. Tesen bura mag logo mauta county ma Kisii sani pod olor kaluwore gi onge mar mauta. Tumepata hasara kubwa sana kwa ajili hamna mafuta. Wengine wetu magari tumechukua kwa maroni. Sasa magari simelala. Ukitoka hapa tuseme tunasafiri long distance, ukifika njiani gari imeisiwa mafuta kwa ajili hakuna mafuta. Na mafuta ukipata pali yaliopo machache, watu wa mafuta pia wamefinya pambu. Gari ya serikali ikija unaambiwa songa, inawekewa na inaendelea. Sisi tunahangaika bila mafuta. Ukipata mafuta ile unawekewa, ukifika Mosoriot imekuonesha taa. Shida kubwa, wamama wanalia, hata kwa nini tunataka kupigana na apiria. Jameni, serikali tuomba uturumie. Ramogi sama jo nyamburko ywak to weg chai kata joma pidho majand chai to ne kod fungruok. Jopur mag chai koro nigi fungruok bang' jatend migawo mar pur Peter Munya miyo gi geno ni idhi tim nonro manyasani ewi kaka omenda mag jopur osebedo kitiyogo e kembe maloso majan mar chai ma pacho kama ngima. Peter Munya manyo loso gi jopur e county ma Kiambu kwede mokalo wach mar ni jopur ok yud omenda gi seche ma owinjore kata doko ne gin ema giketo mahino ahinya e tich. Okwayo kembe duto mag chai mondo mi ochul jopur e thuolo ma owinjore ka jatend migawo no bende
omedo chiwo singo mar neno kata manyo chiro ma oko mar majani chai mondo mi ores ohand jopur mag chai kendo ting' ochumi mar piny Kenya malo. Kuziba mapengo, ile pesa inapotelea mkulima, tuteremshe cost ya kulima ndio mfuko ya mkulima iongeze pesa. Saa hii forensic audit inaendelea kule KTDA Nairobi, hizo subsidiary zote zinakuwa audited saa hii. Tujue ni wapi pesa ilikuwa inaporwa ya mkulima, assets za mkulima siko wapi. Pia hiyo audit inaendelea kwa kila factory, hata yenu. Soko iko, lakini tupata masoko mengi, competition ingie, ndio bei itaenda nini? Itaenda juu. AFC Leopards orodho police e tuk league maradhula. Yud kawa ilongo ni dala, ka inyolo Havana Estate Nakuru Phase 3, enengo molo war masing 649 kende. Ndikote machuok ni lu, kasto iyor e namba mar, 200 321. Kata yuatol e namba mar, 27 25 no. 222.